Oimore Jaira Malolo TV kamora mora maintiere akao thuolo nieri marwaki e chenro mar Duond Mine kama kelo ni chenro nieri kaka pile nyinga Joyce Oduor. E chenro mar Duond Mine en chenro mabende wabedo kod welo mawakeini mabende watwake ewi gik mopogore opogore manyalo konyo bero ngima wakeini e sectors duto. E studio mar Otieno makawuono thuon wach mabende wadwa wuoye en kedo kod dhaw e kit chwech mopogore opogore kata sexual gender based violence gi dho ngere. Wan kod wende studio adamie thuolo mondo mi ofulno nyinge gi tich motimo. Machiegni ahinya chenro mar Duond Mine inyalo nyisowa nyingi gi tich mitimo. Aniluonga ni Mercy Shadi, atiyo gi NGO miluongo ni Stipa in full and support for tropical initiatives in poverty alleviation. Wan gi programs mopogore opogore. Mokwongo watiyo gi health insurance, wakonyo jo oganda mondo ngi kaka nyalo kano pesa mar health insurance. Gikano pesa go gin giwuon kendo giyudo kaka ginyalo thiedhre e hospitande mag government. Aito be wan gi program moro mar iluongo ni bean dissemination mobet funded gi KALRO. E program no wakonyo jopiny mondo ginyal kano pidho beans. Gipidho beans e oganda. Gipidho oganda e kuonde mopogore opogore. Aito be watiyo gi joma nigi punde, households manigi punde, to wakonyo gi mondo punde kik bed gi shida mora mora. Nikech wang'e ni punde gin punda ma en animal ma ji okohero mondo en mar maskini. Koro waneno ni mondo joma nigi punde wakonyo gi mondo girit punde maber. Aito program mogik mokelo kaka wuono en Sauti Yangu program. To program no en mar konyo nyithindo manyiri ma ratichgi okodhi maber. Erokamano. Machiegni ahinya chenro mar Duond Mine. Ka thuon wach mabende wawuoye kawuono en kedo gi dhaw e kit chwech mopogore opogore. Maybe nyalo nyisowa ni kedo gi dhaw e kit chwech mopogore opogore en ang'o, kata sexual gender based violence en ang'o, maybe inyalo pimonwa kaka jalony e sector machalo kamano. Sexual gender based violence en kama nyathi manyako kata mawuoyi obedo harassed. For example, nitie joma nyalo nindo gi nyithindo matindo. Nitie be joma go mon magidak go. Nitie joma nyalo bet ni ok ti gi nyithindo maber. Gimulo gi kumoko nego bed ni mulo gi. To be seche moko kawo nyathi to tero kumoko nego bed ni tere. Koro sexual gender based violence nyalo bet either emotional, ma kama iyanyo ng'ato inyise gik mok beyo. Onyalo bet physical, michwado ng'ama dhako kata nyathi marach. To be onyalo bet ni okirit nyako kako nego bed ni rite. Kata ka kidak gi ng'ama dhako ti ifose mondo inind kode, to mano be en sexual gender based violence. Tukuru iyudo ni sexual gender based violence ni en gima sani ng'eny ahinya e society kata anyola kunde mowadake mopogore opogore. In kaka jalno ma osebedo ka kedo gi gik machalo kamaendi, inyalo wacho ni ang'o ma thoro kelo gik machalo kamaendi kuonde mowadake? Ka wang'iyo maber kuonde mowadake to waneno ka sexual gender based violence mainly ikelo gi chuo. Seche moko nyalo bet ni kata wawach ni dichuo madho kong'o. To ing'e ni kong'o ka ng'ato osemadho to koro ok opar maber. Kochopo e ot to openjo ni chiemo kawuono tedang'o, to owacho ni ne wateda lot. To openjo ni uteda lot nang'o, to gichako mana gore. To seche moko be ok owe pesa. Seche moko be pesa ok no we pesa, to be pesa be onge. Mar ariyo en sama pesa tin e ot. Sama pesa tin to nyithindo be nitie, nyithindo nego bed ni dhi e skul, to dichuo kia kako tin. Dhako be dwaro pesa mondo ginne kaka gidak. Mano be kelo sexual gender based violence. Moro be en sama wawach ni dichuo koyudo ratiche maber. Koko yudo ratiche to waneno ka be seche moko be kelo dhaw e ot. To ka gisechako dhaw to ji end up nyogore. Moro be kapo ni wawach ni dhako nyuolo nyithindo ma yowuoyi lilo kata manyiri lilo. To dichuo nyalo neno ni koro en oko yud nyithindo modwaro. To koro mano be kelo dhaw e ot. Moko be wacho ni seche moko konyuolo nyithindo manyiri to ng'adi chuo nya wacho ni ana onge nyithindo. Nikech origa nyithindo gi ka
ok gin nyithindo dwa ma nyithindo ma yawuoyi mano be nyaka kelo dhaw mano be kelo dhaw to be seche moko konyuolo ma yawuoyi li to dichuo kendo dwaro manyiri to gima ok wapar kaka chuo en ni dichuo ema determine sex mar nyathi ok en ng'ama dhako ema determine koro onego bed ni nyathi en nyathi kata obed nyathi ma wuoyi kata obed manyako nyathi en nyathi to be tinde waneno ni nyithindo manyiri be konya e dala kata molo nyithindo machuo kwanza wacho ga ni ki nyuolo nyathi manyako bi puonjo maber to ipuonja anyuola te nikech nyathi manyako bi ok bi wil gi dala ok awach ni nyithindo ma yowuoyi richo nikech an mana gi nyithindo ma yowuoyi lilo to en mana kaka wapuonjo nyithiwa mondo ka gibet madongo to ginyalo duogo ba gikonyo atukuro king'iyo kinde jogo ma chuo gi jogo ma nyiri kata joma mine gin jomage ma thoro hinyore ahinya e sexual gender based violence to maybe onyalo bedo ni nikech ang'o wanyalo wacho ni ka wang'iyo statistics to mainly joma tho hinyore ahinya gin nyithindo ma nyiri mondo nyithindo ma chuo waneno ka nyithindo ma nyiri are very vulnerable. One, chwech kako chwe joma nyiri keto gi in a vulnerable situation. Ka wang'iyo maber kaka nyiri onge teko kaka chuo. That means ni ok ginyal ritre maber. Nyithindo ma nyiri be nigi shida mang'eny molo nyithindo ma yowuoyi. Na achiel en needs mag nyiri ng'eny molo needs mag nyithindo ma yowuoyi. Waneno ni seche moko be kata nyathi ma nyako nyaka yud pads, nyaka yud lewni morwako, nyaka yud mo mowiro. To ka wawach ni oae kuma pesa tine, to seche moko min gi ok nyal kata afford nyiewo ne pads go. To bet vulnerable, onyalo bet ni onyalo dhi bonind gi dichuo mondo yud gik mokonyre. Lakini waneno ni be kama piny ochope sani to kata nyithindo ma yowuoyi be waneno ni gibedo harassed. To ok en as high ka wang'iyo molo kaka nyithindo ma nyiri. To thothni yudo ni mana kaka iwacho ni mar joma mine mang'eny paro ni ang'o momiyo joma chuo nikech yudo kata ni e udi kuma ji odak inyalo yudo kata ni maybe nitiere ng'ama dichuo ma en bende okale shida moro to ok onyal wuok oko mondo mi okonye kata seche moko inyalo yudo ni maybe jaode goye kata tuo ne ratiro mare ti iyudo ni ok onyal wuok oko mondo omi oyud kony. Iparo nang'o miyo joma chuo wigi kuot mondo mi kik giwuog oko mondo giyud kony kaka joma mine thoro wuok oko? Ng'ama dichuo ineno ga ni en ng'ama strong. Kendo ineno ni ng'ama dichuo en ng'ama onego bed ni nyalo ritre kiel. Lakini waneno ni kaka Nyasaye ochweyo ji opogore. Ntie jomoko be modak gi mon. Lakini mone magogi. Koro onego wakony chuo be mondo ginyal wuok oko mondo gi express themselves ibokongi. Awewe ka uye matin kwa dugo to maybe inyalo ng'iso wa gigo ma ng'at ma obedo affected kata ng'ama oyudore sexual gender based violence okenge mage ma onyalo luwo mondo mi ogo report makare mondo yud kony. Waka uyo matin kae to biro duogo. Ajara Malolo TV wabiro ka uyo matin kae to biro duogo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine ka studio marwa otieno makawuono wan kod Masi Shabi mabende thuond wacho mabende wawuoye kawuono en kedo koda dhaw mabende nyalo bedo e kinde chwech mopogore opogore. Kikidhi mabor.
kendo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kama kelo ni chenro ni en Joyce Oduor. E studio mar otieno ma kawuono wan kod Mikai Masi Shabi ma bende tiyo kod riwruok moro ma ok mar piny owacho mar Stipa ka bende gi konyo e kedo kod dhaw ma bende nyalo bedo e kinde chwech mopogore opogore. Ka wadhi mbele kod twak machalo kama indi Masi, maybe nyalo nyiso ne jogo ma nyalo bedo no yudore e gima chalo kamano, maybe sexual gender based violence, gino kenge kaka mage monego bed ni giluwo mondo mi gigol report yo makare mondo giyud ratiro maber. E wachno aparo ni the first thing ma ng'ato nego tim ni iwuoge kama ne intie. Wawach ni kane ibedo kane obambi e ot, tiwuok kanyo mondo iyudri kama in safe, timany ng'ato manyalo teri e osiptal. Kiki lony lewni mani rwakogo kata kiki luokri. Wuoga kaka ino, inyalo ting'o law moro kata inyalo kwayo ng'ato law mibodhi loko. Yes. Lakini kiusewuok gi ng'ato to udhi nyaka e osiptal. Udhi e osiptal tudhi e gender desk. E gender desk kanyo ubo yudo kony, tibo timnu pim mang'eny. Kose tim pim go tibo mi form miluongo ni P4. To form no ibo tiyogo kidhi e police station. Kichope police station tibo ndik ni P3. Ichako gi osiptal e kiduogo idhi e police. Kidhi ka police kendo to ntie gender desk. Gender desk no be ibo yudo police ma bro konyi to bro ndiko ni P3 to bro kao evidence. Lewni go ibo gony ka police kanyo tiweyo gi kanyo. Ai to koro case nyalo chakre. Atone jogo kopogore gi mano explain maybe ma jogo manyalo bedo ni obambgi. To maybe moko ma nya bedo maybe physical ma ogo ng'ato bo inyore gin to ere okangone go ben ni giluwo mondo migi go report maber kose okenge go chala. Okenge go chal duto nikech pod kata kogoi to nyaka idhi osiptal bi yud evidence. To nyaka obede government hospital. E government hospital emi nyalo ndiknie P4. Police etimi P3. Okay. Ato maybe iyudo ni kopogore gi wach goch iwacho ni violence nyalo bedo nyaka ma ng'ato oyanyi kata ma ponono oyanyi to donjo ni marach. Case machalo kama to ere kaka inyalo dhi go report ma kata ka police mondo mi okonye yo makare nikech inyalo dhi kogoi kata ko obambi inyalo yudo ni nitiere evidence maber to ka ng'ato yanyi ere evidence minyalo dhi keto kata minyatero ni police mondo mi gikonye yo makare. Evidence nyalo bet mang'eny. Achiel inyalo yudo ni nyalo bet ni ng'ato no winjo kiyanyi. Mar ariyo inyalo record e simu. Tinde simbe wan go nigi recording, inyalo record tinyalo tiyogo ka police. Moro be jirende nyalo bet ni owinjo kata nyithindo to ginyalo bet kata kaka evidence. To be nitiere kaka ukonyo jogo ma kethra tich gi yore mopogore opogore, maybe ko nyaka utergi e court mondo mi gilu chik madwarore mondo at the end of the day mondo giyud ratiro magidwaro. Watiyo gi LSK, tie pro bono lawyers ma wan go, to be watiyo gi police, to watiyo be gi counselors. Koro lawyers gi miyo the people jomo biro irwa ma wa support. Nyanza ka Nyakach giseme watiyo gi 360 girls. To nyirigi wakonyo gi watiyo gi LSK mondo watergi e court wakonygi cases magingo. To so far maybe nyalo wacho ni usekonyo maybe nyithindo manyiri adi kama endi. So far nyithindo manyiri ma watiyo go gin about 60. So far nikech program ni nochakre end of December. To sani wantie mid January. Yes. But by end of March onego bed ni wasetiyo gi almost 360 girls. Adolescent girls and young women. Ata ang'o monego bed ni itimo e oganda wasani mondo mi oduok chien cases mag chocho ratiro mag nyithindo manyiri kata gi mag jowuoyi? Achiel gik ma watimo mondo wakony oganda, achiel en watimo capacity building. Wapuonjo ji ni ng'ato onego bed ni inyalo rito rights gi. One, nyathi manyako ok onego bed ni wuotho gotieno. Wach mar ni ochopo saa 3 otieno eka mama dwa oro nyathi e duka. Inyalo bet ni keto nyathi ni at risk. Mar ariyo en ni ka wadak gi in most cases joma bambo ga nyithindo manyiri gin ga
relatives, nyalo bet uncle, nyalo bet cousin, gina nyithindo machuo ma wadak go. Koro in most cases onego wawuo gi nyithindo. Wanyiso gini ka ng'ato mudi kama to ok en maber. Ka ng'ato timoni gima kama ok maber. To wach mar ni wapando weche mag ratiro. Onego bed ni inyiso nyathi ni gima chal, kotim ni gima chal kama. To onego bed ni inyisa. Nikech nyithindo manyiri yudre ni gisedonje ketho ratiro gi ka gikia. Yes. Samoro be nitie jomoko ma kongo keto gima gin nyithindo matindo ema gidwaro. Koro in most cases na wuoyo gi nyithindo manyiri kabisa. Ka wawuo kod gi ot, kik wawe ni idhi wuo kod gi mane school. Wawuo kod nyithiwa e ot mondo ginyal wachonwa ni gima chal kama gi kama notimorena gi ng'ama kama. To ang'o minya tim mondo mi oduok chien na buche machalo kama ne udi kuma ji odake? Aparo ni ka wang'ie udi onego bed ni wawuo gi chuowa. Kata joma dongo nego wuo gi chuo matindo mondo puonjgi ni kaka ji dak. In most cases wayudo ni ji oyudre town ka gikendre gidak to gikia kata ni kende nang'o. Yes. Ji ok puonj ni kend tero ji nade in most cases. Koro onego bed ni wang'iyo kata ka wan parents to wakonyo nyithiwa. Wanyiso gi ni kata ka ang'o motimre to goyo ng'ato ok en gima ber. Kata gi kaka ji onego dagi, onego bed ni wapuonjo nyithiwa kaka ji onego dagi. Nikech tinde be ji ok puonjre, ji yudre yuda to dak to giwe kamano. Ka wadhi ka watieko maybe nyalo nyiso wach mogik minyalo we godo joneno kawuono kotudore gi wach kedo kod dhaw e kind chwech mopogore opogore. Adwa wuoyo kuom mine. Mine onego bed ni waher chuo. To ka okendi gi jakom onego ing'e kaka idak kode. Samo biro komer king'e ni mae gima oheroga to timne to ka odwa goyi to ringi mondo kik ogoyi, nikech seche moko wadhi to waripot cases gi ka police ki hero medre. Aeto kendo wawe wach. Koro ber mondo sama kidak gi ng'ato tineno kaka udak mondo wa reduce weche mag sexual gender based violence. Mar ariyo, chuo owe olre. Nikech chuo sama obet to wuondo jomoko giwuondre giwacho ni an dhako kokelo na tagoyo to en mare okogo. Okogo mare to kod kamoro ng'at moro winjo to dhi e ot to go dhako. Koro onego bed ni waherre ahera to joma be bambo nyiri onego we, nikech idwa ketho ne nyathi matin maisha ne. Yes. To en gima ok nyal wuok e paro. Ka obam nyathi to bro bet kode nyaka chieng. Kata kodhi tedo to pod gino bro chande for a very long time. Erokamano. Jero Malolo TV de wagomba inyadhi mbele kod chenro machalo kama indi, lakini nyesani samarwa mano miwo serumo. Gikanye mwachopo gode giko chenro mara duon mine mabende ne waikoni Lolo TV otieno makawuono. Kathuon wach mabende ne wawuoye en kedo gi dhaw mabende nyalo bedo e kind chwech mopogore opogore. Nyaka kendo waromo odiochieng' machielo, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.